wiye ero kamano jokwath pes ywe wiye ang'e ni nyo ine mesa mar kawo weche manyien sama ne weche timore Bomas of Kenya weche manomulo piny romo mokawo ndalo maromo adek kendo en romo mar adek matiende ni ok en romo mokwongo en mbaka ma osego nyaka kod loch kata sirkande mosekadho chien to kata kamano olemo kata keto gik moko e tim kaka Fred wache no osebedo gima tek ndwari ang'o madhi lokore wang'ni mane pok otimore gima dhi lokore wang'ni to ok anyal wacho ni nitiere maduong' ahinya nikech kata king'iyo winjruok mane oketi gi thuolo mochiw mondo miket gi e tim en thuolo man mabor nikech iyudo ka nitie achiel kuom weche manyicha ni wacho Bomas of Kenya kacha en ni pod nitiere pek kaluwore kod chenro mar chulo osara ne jotich mag sirikal nikech nitiere okenge manyien mane oseketi mag yo manyasani mowinjore bed ni iloso godo kwan mar ji matiyo to gi kwan mar omenda mimiyogi miluongo ni payroll koro register mar jotichne pod nitiere ji kata apise mag sirikal kata sirikal mag counties ma pod tiyo nyaka kod register manyachon ma onge kaka chunjore bed ni kaponi ichulo osara ne Victor to winjore bed ni jatend migawo mar omenda nyalo neno ni Victor chochul pesa maromo kama Fred kama intiere cha nyalo dhi mong'indo Victor chochul pesa maromo kama joma nitiere kod lony kata mantiere kod thuolo mar donjo e mbui makamago machiko yienegi nyalo neno koro en gima ok en gima opondo koro chenro manyien manyasani ni nitie apise mag sirikal ma pod ok ti kode tino komigi thuolo ni karoma dwe mar auchiel higa manyien owinjore bed ni chenro mag register mar jotich okete gimiluongo ni Human Resource Information Management System mane ni yo manyasani ma koro iketo godo register no kiko bede yo manyachon ma samoro igo nyinge tek ticha ikawo pesani igo nyinge tek gi kalam tikawo pesani iye samoro koro ni oumo nyango ikwano ni tidego momino e mari ok ing'eyo kana ng'ama kwani nodonge moko mane mari koro idwa ni mondo ji wuok kanyo to thuolo mochiw mar wuok kanyo kine ochop nyaka higa manyien mar 2025 to lony be nitiere ga korka kuo mag pes sirikal thuolo michiwo ne nitiere jarieko moro ma bende obro so riekni moko makara mana e system onogo ma kaponi daro ji tidaro nyaka joge mane nitiere goro manyawa waka gidaro mana ka gichomo kuro gite koro nitiere thuolo kichiwo malach ahinya to bedo matek en mani kaka ne Fred wache to nikech joma ujire bene loso chike chal ni ok oket machiegni ahinya nikech nitiere ng'ata achiel ka migo gi kidi machiegni gi jodito duto mag sirikal ma en SRC SRC ni okawe ka adui ma kiwinjo ka mbunge goe ka kiwinjo ka MCA goe ka kiwinjo ka lakteche goe ka nikech SRC manowuok oko mar chako nduso to ko SRC otemo nduse mondo mi kik wabede ni wanyalo kala ta mar 35 mar omenda mar sirikal ni chulo godo sara to nyisi ni SRC ne makoro sani nyo kaka dui masa mondo migi bede piny mondo migi winjire kata gi jor bura los chike motegno apani winjruok makamano pod ok obedo kinde moko ne ka jor bura moko ne go kwan mar ni to ere yo minyalo gol go SRC ni oko to mak mana ni katiba ogure motegno chapter 15 mar katiba tamoge ogure motegno koro apani pod pogruok biro bedo nikech ng'ama winjire beni loso chik mondo mi chak keto gigi tim e yo makare kata mondo mi ochiw thuolo mar ni to owinjore beni macha kokotimo tang'a timore to ema samoro dibed no ywang'ich koro nyalo bedo ni wagomba kama samoro joma na ochul omenda mag bede bura osechamo joma ne oloso maka kacho oloso kendo nyingi odhi e rekod to mak mana ni keto gige tim nyalo bedo matek kaluwore kod bedo ni onge chike motegno nitie gima chielo ma bende iywago ka ma osekelo midhiero ahinya to ne omenda ma sirikal tiyo godo mamiyo sirikal kala tamaro 35 mar yuto mare ma kichulo godo sara makoro sani ochal ni koro kaponi sirikal oloso siling 50 to 25 kata 26 dhi ne osara to jerebe ni mana tamalo 35 kende ka ng'eny ema dhi ne osara nitie wach miluongo ni duplication of roles mani winjo ka Fred temo ka gimo lieko cha kendo gima osebedo ka chendo mokalo to sami ng'iye ting'eni ng'iye yore mathoth kech ing'iyo ni mana kane wawacho ni kik inyalo bakidi to samoro in dak e od glass matene kang dhi pondo matin kama tin makore dwa goyi nyaka tung kendo mari dhi horore piny te
Koro apani kata joma inyalo meeting mar mondo mi one ni weche mag duplication of roles matiende ni tich achiel itiyo kata gi ji 10 to gin e joma pod yudore e thuologi ma kapo ni en mero kotemo no nyolo tie ng'ato to en bende idhi nyon tiende mokalo. Iyudo ka lemo achiel tich achiel itiyo kata magi ji 3 to en tich machal matiende ni nyalo nywande kanyakla to bedo tich ng'ato achiel. Tich ake ng'iye niya, sama ang' igolo ng'ani kata wach ni kind ji 9 mane tiyo tich achiel ni, kigolo ni koriwe ng'ato achiel matiyo tich achiel no, ji 8 mamoko gi idhi tero gi kanye gin bende. To sani timore ka singo mane sirikal nosingo sama gi campaign, wadhi loso thuolo mag tije, both direct mag andika chieng' gi indirect. Nikech iyudo ka seche moko mag duplication of roles matiende ni tich machal ok ni gin gik ma samoro itimo ataro mar chik, mak mana nitiere lemo moko mane ochuogi mabe chik be nochuogo, to duogo fwenyore bang'e ni kare gima jogi timo chal inyalo nyuan gi kanyakla itimo gi ng'at achiel. Koro en ng'ama ni kacha cha chik oyiene bede thuolo no, to chik oyiene ng'ama chielo cha bede thuolo ma entiere cha, chik oyiene ng'ama chielo cha bede thuolo ma entiere cha, mak mana tije ma gitimo to chal ka gima dwa ket, to idwa golo moko to idwa weyo achiel, jogi koro dhi kanye. Koro mago gin gik ma pod chendo e kuonde ma kamago. Pod dhi chendo ni mar ing'e ni kata mana